Ka piny Kenya hingo higni 13 nyaka ne puodh katiba manyien, kweth jolony kod josomo koro jiwo dwaro mar timo lokruok ne moko kuom pend chike mantiere e katibano. Kotenore gi okil mar weche chike Profesa PLO Lumumba, gidwaro ni tim lokruok ne katiba e yo ma jo-Kenya duto yudoe thuolo mano mar chiwo duondgi kokalo e ombulu mar paro. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga leronwa, kuonde ma koro gidwaro ni timnegi lokruok oriwo bidhruok ma jotelo, kwan jotelo, duol matayo yiero e pacho ka IEBC, loch gwenge kod mamoko. E kinde ma oganda jo Kenya yango higni 13 nyaka ne giyud katiba manyien, e kweth moro mar jolony kod josomo midendo ni Eminent Kenyans owuok oko mar chako chenro mag rango e kendo goyo kogno lokruok mag pend chike mag katiba. It is normal that constitutions are relooked into 10 years after. We have been grappling, leaders have been talking about it. The issue has been who's going to bell the cat. And we are here on behalf of Kenyans to give it the oomph that is definitely needed to take us forth. Ka giloso kod ute mag fwambo karen e boma Nairobi, kotelnegi kod okil mar chik PLO Lumumba mane obilo wach kod Ramogi TV tenge okoni dwaro nitiere mar rango katiba mabiro gwelo pach jopiny ni mar ng'ur nitiere e weche mag yiero kod telo. Nitie ng'ur kaachiel gi ywak. Jomoko wacho ni kaka ne waloso pend chikni, ka watimo yiero to gigo ma wadwaro notimre ok timre kaka owinjore. Omiyo sani e sama kende ma nyaka wapenjre ni to en ang'o mwanyalo timo kaka jo Kenya mondo walos kwende gigo ma okethore kata ma ok timnwa maber, mondo walosgi kendo walos chik mongirore manyalo konyo piny mar Kenya mondo ng'ato ang'ata mowuok e oganda koganda yie ne en ja Kenya kendo gigo motimo otimo kaka ja Kenya kendo ber timore nikech en ja Kenya maonge akwede. I am in full support of this popular initiative to actually help relook at the issues that we have in our constitution, and also come up with new ways of dealing with some of those issues. Riwruogno wacho ni nitiere gik mabeyo buora mosekel kod katiba, kata kamano nire mosenene nywando dho udi manok e pogo lemo mag piny owacho. Nitie gik mathoth mabeyo mosetimore. Waseneno e sidienje mopogore opogore ma e kinde machon nok dhi ne jopiny, sani chopo ne jopiny. Kendo nitie gigo mathoth mwaneno kwang'iyo Kenya, wang'iyo kata mana piny ma joluo odakie, piny ma ja-Kambo odakie, kata ma jo-Kikuyu, kata yawa ma jo-Baluhya, kata yawa ma jo-Kalenjin. Nitie gik mathoth mwanyalo kwano mwawacho ni gigi timore mabeyo. Kweth mar jolony kod josomo oriedo weche abiriyo ma gidwaro ni mondo otime lokruok mag katiba e kaka telo ne oganda kod bidhruok, rango yiero maduong' makelo ywaruok kod chal mar loso chike kokalo e od bura, chiwo thuolo maromre mag telo kod rango matut telo mar piny owacho, to koda ka menyo okenge mag loch gwenge kanyakla kod goyo kogno duol matayo yiero kod kio pacho ka. Lumumba wacho ni dhi ombulu mar paro biro tieko pek ma oganda neno ni ng'wano lemo duto ne jaloch e yiero maduong'. Gigo duto nitiere ng'ur ne ng'weni ka ng'ato oseyudo osimbo to en koro uch mana kaka gweno ma uch gi chind wadgi. To sa ochopo mowacho ni yawa duok dhi dwar chon to kichule ngogo tidiero kamoro to kata jogo manokowi e dwar bende imiye gimoro. Mano e gima jopiny ng'ur ni kik kichwole ngoga to kikaw le duto. Ibende ipare ni bat bende dhi kamachielo, oguro bende dhi kamachielo. Mano e gima wawacho ni wan pinje mantiere ogendni mang'eny ma ka le ochwo ngoga to jogo mochwoyo ngoga ok ring mana kode ni gin koro gidhi gibende gipognwa bat kata wan jolibamba. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhimbo mar piny Kenya, jatend piny Kenya William Ruto